Machiegni kendo okang' mar jatend jolweny mano Kanyero Charles Kariri golo siem ewi wer mar Ruto Must Go kaachiel gi ogai mar obila Douglas Kanja yore romo mar jatend piny e kaunti ma Nyeri kendo loso gi jopiny ewi gari medo kelo paro mathoth. Moko kuom jonon siasa kod okinde opogore e paro ewi ka jatend obila oyiene mar loso kod jopiny e romo mag jatend piny. Paro bende opogore ewi migepe mag arita kwe kaka obila kod jolweny mar golo pachgi ewi weche motenore gi siasa mamulo arita mar piny. Chris Owino kolonwa wachni. E bwo juma achiel mokalo, tend migepe mag arita kwe ma pacho kae osebedo ka bilo jo Kenya kit chiemo ma ok ging'iyogo. E romo mar migepe mag arita kwe e juma mokalo, ogai mar jolweny Charles Kahariri ne ochiwo siem ne rowere mosebedo ka wero wer mar Ruto Must Go ni Ruto inyalo mana gol e telo kokalo e debe. Ndalo machuok bang'e, ogai mar obila Douglas Kanja ne oweyo ji kod penjo mathoth bang' yuoro e limbe Ruto e kaunti ma Nyeri kendo twak kod jopiny ewi gari kaka josiasa. Umor, umor e neno jatend pinywa. Ugo erokamano. Ogai mar riwruok mar okinde pacho kae LSK Faith Odhiambo, riwruok mar jodolo mag jokopere KCCB, riwruoge makedo ne ratich oganda kod josiasa ne orego tok Douglas Kanja kod Kit Kamasia kuom donjore e weche mag siasa. Chik to wacho ang'o? Part of security mar piny ok en mana tiyo gi bunde kata tiyo gi, part of it en loso gi jopiny. Okay? So ka IG ne nyalo chung' ma bed assured ni jopiny mor, onge gima chuno japiny, onge gima kelo risk momiyo onego oom police and riot kata jo army mondo obi o secure president, because in any case jopiny mor. I don't see anything wrong with that. Kano dhi rito kwe, obed gi apisa mage, olos command mare kaka chalo, oket joge e position madwarore, ong'i ni gik moko dhi maber, ni kwe oritore. Kuma shida betie en sama koro owuok piny, tich mano wacho notere no, ochung' ewi gari, ni en be koro olokre jasiasa. En bopenjo ji ni umor gi rais. Umor kaka ng'a? Eh? Mano koro gigo siasa, mano ema wadagi. Lai mar Charles Kahariri kod Douglas Kanja mar golo duondgi e weche motenore kod siasa kata loso kod jopiny e romo maket kod mag siasa opogore kod jotelo wetegi machon mane omiyo dhogi e kinde duto mag telo maggi. To pok wanenoga kama IG ochung' malo kapenjo ji e bura mar jatend piny ni be umor gi jatend piny. Nitiere yore ma okawo kwa kich choko wechegi. To be mano ok en tij Inspector General mar Police. Mano tij jogai mar intelligence. Gin gi yore mag-gi mag choko weche to miyo jatend piny report manyise kaka piny nitie, kaka jopiny wuoyo. Ok en dhi e mbele kuma chalo pap mar siasa tipenjo jopiny ni be umor. Gima chik otamo ja tend police kata jatelo moro amora manie sirkal ma ok en jasiasa mondo kik tim en discussing gimiluongo ni partisan politics, siasa monindo konchiel. For instance, kanyo IG ochung' Nyeri to nyiso jo Nyeri ni be 2027 udhi gocho ne president kata 2027 be udhi gocho ne UDA, mano to ketho chik. Okay? But kochung' to penjo jopiny ni be umor ni president obiro. President is a symbol of national unity. Sama president odhi kamoro onego bed ni jopiny mor. Okay? And part of security en ni to ensuring ni to jopiny gi be mor adier. E ripot margi, piny owacho ne odok ne Douglas Kanja kuom yuoro e limbe Ruto e kaunti ma Nyeri ka gilero ne odhi neno ni jatend piny oyudo arita makare. Okil Kamalo Kawilis Otieno kod Julius Nyamori okawo chung' mopogore ewi tim mar Douglas Kanja loso kod jopiny ewi gari. An gima wacho ni kik wabed ni wadhi loko jotend security magwa ma waluoro ahinya. Ka koro olokre ni koro gin gi chal mana gi Oscar Sudi gi Kimani Ichung'wa giwuoyo ewi geche, gichako yenyo. Nikech mano biro miyo jopiny koro chako rango opisegi ka gik tugo. Ji ok bi kawo serious tich maduong' ma gitimoga. June 25th, 2004 ne Kenya otuk ma kijende nowuok 2024. Yes. Ne kijende owuok miwacho ni jomoko nobiro modonjo e igi modhi modonjo e parliament. Out of that, nyithindo notho mang'eny. Part of the blame manimiyo the intelligence en ni nok giloso ni gini nok unene. Be nuneno ka gini biro? Ang'o miyo nuling'? Ang'o miyo nok uchiwo ne government to gi jo Kenya intelligence report ni Kenya dhi kethore 25th of Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mana sama warito sigana moro kaendi mondo odonji ang'iyo.